Iwinjo ng'at Nyasaye ndalo biro ka ng'ato mutuo kande gimoro amora mitimo nyim Nyasaye imake matek kendo itwe kaka oganda kata ka nanga mar akuru. Masinde polo biro ywagore mbele kanyo ji dhi e lweny ituo kande nungo ni abenda tuo kande nungo na winji irigo machemo lweny ni mbele ji dhi e lweny iri ng'ato wuondi rido kanda nyalo lwar piny. Masinde polo biro ywagore mbele kanyo ji dhi e lweny tuo kande nungo ni abenda tuo kande nungo na winji irigo machemo lweny ni mbele ji dhi e lweny iri ng'ato wuondi rido kanda nyalo lwar piny. Okanda nyalo lwar piny ng'ata nyalo kwanye jachieni nyalo kwanye jambele ni be nyalo kwanye winji rido kande nungo ni abenda rido kande nungo na jowa irigo machemo lweny mbele ji dhi e lweny iri ng'ato wuondi rido kanda nyalo lwar piny. Nyasaye ma jaluongo ji oluongo Samuel kanido tieno Samuel owinjo luongo no penjo Eli ni Eli luonga Eli oduoko Samuel ok aluongi wuonda to gininde. Mar ariyo kendo chako duogo luongo Samuel owinjo duolo penjo Eli ni Eli luonga Eli oduoko Samuel ok aluongi wuonda to gininde. Mar adek kendo Eli nochich ni mano Nyasaye kobiro luongo kendo ikone ni wach misumba ni winjo. Nyasaye ma jaluongo ji oluongo Simon Petro kalupo gi Andreo adigi ma jogono yie jogono luwe. Nyasachwa ma jaluongo ji oluongo yawuode Zebedi kalupo Jakobo weyo lupo gi Johana ma wuode minegi. Masinde polo biro ywagore mbele kanyo ji dhi e lweny tuo kande nungo ni abenda tuo kande nungo na winji irigo machemo lweny mbele ji dhi e lweny iri ng'ato wuondi rido kanda nyalo lwar piny. Okanda nyalo lwar piny ng'ata nyalo kwanye jachieni nyalo kwanye jambele ni be nyalo kwanye chichi tuo kande nungo ni abenda tuo kande nungo na jowa irigo machemo lweny mbele ji dhi e lweny iri ng'ato wuondi rido kanda nyalo lwar piny. Nyasaye ma jaluongo ji oluongo Gideon yo adwa nodhi e tie nam mabiro yiero joma nyalo dhi e lweny. Ogandago mamodho kakle gin gidog dala ogandago mamodho gi lwetegi gin magidhi e lweny. Masinde polo biro ywagore mbele kanyo ji dhi e lweny tuo kande nungo ni abenda tuo kande nungo na winji irigo machemo lweny mbele ji dhi e lweny iri ng'ato wuondi rido kanda nyalo lwar piny. Okanda nyalo lwar piny ng'ata nyalo kwanye jachieni nyalo kwanye jambele ni be nyalo kwanye winji rido kande nungo ni abenda rido kande nungo na jowa irigo machemo lweny mbele ji dhi e lweny iri ng'ato wuondi rido kanda nyalo lwar piny. Weche ma wachogi ndike kitabu mar jong'ad bura 7 Matindo ang'wen. Yatende kanise mamodho kakale udolo nade gi chodo monde ji. Ini josiasa mamodho kakale inyiewo jonek nego jomopingi. Polis munde mamodho kakale itwado innocent ma ok oketho ma. Jachor kiewo mamodho kakale wuon lo ti ma nyithinde lo yo ng'ad bura ma ng'ado bure do iweyo jaketho titweyo innocent ajuoke duto matigo ndagla kendo yatheyo nego innocent yalo duto madhi ka juoke
kakale Iyo chalo nade Kanyo sutimu yero Yatende kanise mamodho kakale Udolo nade gi jodo mondeji Ini josiasa mamodho kakale Inyeo jonek nego jomopingi